nyalo ng'iyo kaka nyalo sudo mbele kod kwe maonge ng'anyo moro amora kendo. Achaka nuoyo ni jatend piny riambo kotit mach. Ng'iyo tich mat mil to kidhi make kama, kimake gi ka kirito chake en kuma chielo chako leng'ore gina wacho kamano. Koro ka akwonga wacho niya, sama ne Ruto ne kawo telo, nowacho ni onge jok ma ibiro chak negi through extrajudicial killings. Ma ne timore mane yudo ka that time kane government mar Uhuru ne nie telo to ni kwanyo iyudo jiko iyudo rivayala donge to mano one of the promises mano wacho to apenjo kendo wacho wan kaka ojende niya wan gi kuyo malich ka wang'iyo to wan yudo ka nyithindo bedo short ichielo gi magina wan gi kuyo malich kwaneno ka owete wato gi nyimine wa obwongo gi opuko oko ogore piny obwongo ni opuko oko wan gi kuyo malich kwaneno nyaka joma mon ki iyudo dende gi oso e pi koro mago e kuom gik moko ma jatelo ni osewinjo bede ni loso to mago ma osewinjo bede ni osebedo koriambe. Mar ariyo wawacho weche mag unemployment. Waonge tich, nyithindo onge tich, ji winjo matek kabisa. To magi sama ne jatelo ni kane biro to nowacho ni odhi miyo jende tich, odhi kelo ne odhi ensure ni ji oyudo tich. Iyudo ka wasomo kendo wan gi degree, riek be wariek, in fact mayo kata joma nie government ni, iwinjo. To onge tich mitimo nade miyudo. Ichaki yudo ni government kelo ngini sani we don't have trust. Yani geno kum government cha otimbre nade orumo nikech mokwongo they have gone against the Bill of Rights chapter 4 of the Constitution mawacho ni ngima life mar ng'ato kowinjo be ni timrade ikaw koro mano ogolo oko. Aya adwa wacho ni ka machiegni kane ji dire moko jatend piny odhi USA to koduogo to ji chako gukoko ni otiyo gi 200 million to president chung to wacho niya ni in fact Kenyans notiyo gi pesa matin ne million 10 to sechego owacho ni osiepene moko nogochone to kone ni ka en gi million 10 to nyalo dhi to and at that within those seconds ochako wacho ni jo Kenya otiyo gi pesa matine million 10 koro government ni tugo kodwa to government ni the breed moyudo sani we are not stopping okwa chung at anything okwa dhi chung okwa biling ka nyithindo kidhi kata mwalwa kidhi nyatike yore richo ji onge pi nyithindo ok nyal dhi school mara nikech nitie ministries matimore nade ma kwalo pesa jo piny yore mantie nyatike yore mantie Migori yore mantie Nyanza the whole of Nyanza onje bedeni nitie ministry are dealing with them okwa biling ka ji ok nyal yudo yath e osiptende okwa biling ka jo Siaya ok nyal yudo pi magimodho okwa biling ka pod police negowa koro woni wachake to wawacho niya this is not just a war this is a generational fight this is a generational mission tiende niya in fact gima timore niya woni ok en war this is a spiritual fight one the spirit kata juogi mag jok manochako piny thuondi mosebedo the Ramogi Odinga gini Tomboya gini Kiluo kata Gor Mahia gini mago thuondi mosebedo juok gi oporirwa koro ma en wo ma we are able and ngene gima timore niya sama wawuok e utewa kwa dhi onge ngama an nawuok ot kabiro onge ngama ne miya pesa awuok ot kabiro sama ne wabiro nwang'eyo niya woni lweny ni en lweny matek kabisa to lweny ni kendo wanyalo lose our lives but one ready we waluse ngimawa kawuono ibiro chiela gi magina tho lakini this movement must continue.